Nyakora mogi jwang' machiegni kendo okinyi ma kawuono e chenro mar mbaka oromo wasenjo kanyo chenro mar kaka wanene weche thoth ahinya mantiere kar kae ma achiel kachiel wadabedo kae gi thuolo mag rango ni piny Kenya to dhi e yo machal nade to ahinya wechego mag uchumi kata kirango chal mag bero weche mag ohala e piny Kenya ka kirango kod tudruok bende e pinje maoko. Ma ok atim kenda nyakora mogi jwang' kawuono kadhi bedo kataye nyinga Cleophas Oluoch Jakisumo ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango to antiere kae kod wendona man godo okinyi ma kawuono en Otieno Panya ma en jalony e wechego mag ohala. Okinyi ma kawuono ago mbaka kotenore kod gigo mabedo osebedo ka okwako lwasi mag ohala e konde mopogore opogore. Oyawore Otieno Panya kendo machiegni ndalo mathoth e Ramogi Ndalo TV. ndalo mathoth Cleophas. Antiere. Erokamano kuom luonga e studio. Erokamano ahinya. Weche mathoth osebedo kaka timore mokwongo. Juma mokalo e Ramogi TV kane waloso kotenore kod osuru ni makoro iketo ne mwandu ma igolo pacho ka kitere e pinje maoko. Ma tok mano wacho ni twak onego obed e kind pinje piny Kenya kod pinyno mar Amerka. Iwacho Nairobi kod Washington onego orad kendo gitwag e weche ma opogore opogore. Mana ka tieko twak ma kamano, wadonjo e weekend, tiwinjo kanyo ka twak mokwongo mantie ka en ni ero ochung osuru machalo kama. Iwacho ni koro ochumi dipo ka yudo fuong'ruok matin. To ma ok timre ne Kenya kende, otimore ne pinje maoko bende. Tiende nang'o chungo chenro ma kamagi ma jatend piny Amerka Donald Trump nochako mar keto atamalo 10 ne osuru ka osuru ne mwandu ma itero e pinje maoko, to ahinya e pinyno mar Amerka. Kanyalo chako, Trump ne timo gima iluongo ni no retaliate kaluwore gi tariffs ma wan bende as a country wachajo though one we are not charging specifically on America but wachajo all our imports, wachajo tariff mar 16% that applies to mwandu duto te maa oko mabiro e Kenya ka. Now Trump ne timo kama mondo mi because kotime kama it means ni then omiyo mwandu magwa bedo ma expensive. Now kama otimore it means ni consumers margi, the Americans themselves, koro ok bi ng'iewo products magwa to ging'iewo products moa e pinje mamoko ma probably onge gi these taxes ineno kata ma man gi free tax area kaka Bangladesh gini and all that. So gini nigi much more effect en gi effect on our goods. Mano momiyo kineno ka nyo keto tariff e tax gi tiyudo ka gini nyo okelo kiondko ei jo ohala. Nikech then obu meaning niya products wa then ok bi bedo attractive kata competitive within that given market. Kamano. Gino matimore pinje maoko iwacho ni sani ochiwo ndalo 90 mar pause. Owacho ni gini ji omake mondi en liet mosebedo kae kabiro kendo pinje mathoth osebedo kae kod paro mopogore opogore. Gin pinje mohewo 75 ma bende weche mag tariffs gino obedo kacha introduced. Lweny madhi bedo e kind pinyno mano mar Amerka kod pinyno mar China kama giduto gisewacho ni koro osuru margi e mwandu mawuok madhi e pinje gi duto nyaka koro bed kacha 125%. Kenya yudo liet ne yo machal nade? Kenya ne geno ni ero ka Amerka orido ma China nyalo bedo gi thuolo ma kama. Pinje ariyo gi koro ochopo kama dibed ni gintiere lweny e weche gi mag ohala. Ing'e kwachako ng'iyo gima waluongo ni US China trade wars. Gigi nokochakre sani. Gigo chakre back then in 2018. 2018, you remember Trump nodonjo e telo 2017. Koro 2018 kae nodhi ong'iyo gima wan as a nation waneno ga ka gima ok en gimoro malich. What we call the trade imbalance. Ka issues kata ma kaka imbalance trade payments and all that ineno. So Trump kano dhi oneno ka gik ma China ng'iewo kuomgi tin to ma China kelo negi ng'eny ineno exports mag China to America ne ng'eny moloyo ma gin to ging'iewo from China, I mean from America, nochako impose taxes gi right then from 2018. Other subsequent government manyo biro and that was nani mar Biden nyo temo in 2020 mondo mi gilos wechegi ma there were a bit of some reduction in terms of the trade wars gi, though pod niche gintiere. But then Trump koduogo to chako duogo gi the same thing, imposing tax. Ineno ka China bende ochako timo ochako medo the same tax on goods mag America. Now ng'ama ng'iye nyalo wacho ni to Ka America oketo impose tax gi ne China, to China bochako timo retaliate by imposing the same, ere kaka gini wan to affect wa? Now Kenya, gini affect Kenya nikech king'iyo, one of the things that will happen, kata gima ma biro timore ni there will be, biro bedo gi slow down e economy mar China. Tiende ni koro gik manye ginyalo tero e that market, and because US is one of the their biggest markets, okay, so sama gi gitim keto taxes gi, it means ni wadhi bedo gi miluongo ni supply chain disruptions. Supply chain disruption meaning ni the economy ma China biro bedo slowed down, and when economy ma China is slowed down, it means niya gik mwang'iyo kata na kaka constructions, because wayudo pesa kuom China in terms of kata na bridges wagi SGR and all that. Gibiro yudo ka koro China gibiro miyo priority to some other areas nikech gin bende gibiro bedo affected, their economy biro bedo affected. Therefore ok gibedo gi surplus ma gibiro miyo nyaka pinje kaka Kenya. Mar ariyo, nyaka wang'e ni China, China yudo items kata ma products in terms of raw materials, and especially from our neighbors, Zambia, the southern part of Africa, Zambia, South Africa and all that. And Zambia, South Africa, wambe wa trade kodgi, gin our trading partners, you see. So therefore, it means ni ka there's going to be supply chain disruption, because then gik gigi ok move. Ka gigi ok move, it means ni ok gibi dhi manyo those raw materials, the supplies from these other countries. Now, when there's that problem, it means ni kata South Africa economy bu chako dok piny. And these are our trading partners. Gini wan bende will affect us. Wan bende iwacho ni omano biro makowa. Biro choponwa. Biro choponwa. Kamano. Weche mathoth mantiere kar kae. Bende kirango pinyno mar China, Kenya en achiel kuom jogo miwacho ni gin trading partners ma bende nitiere kar kae, to ahinya kodoko kod ka weche mag chwalo kata kony e weche mag omenda kata mag gedo mag infrastructure, mwandu mopogore opogore e pacho kae. Bende paro ni Kenya nyalo yudo pressure moro kawuok kuom piny Amerka mabiro indirectly kata yo moro ma opondo kaluwore kod chiegni ma piny Kenya nigodo gi piny mar China kodoko korka weche mag sir mag omenda mag dongruoge mopogore opogore kata mwandu be ma ponono wuok e piny China kabiro e piny Kenya kaka mago ma itiyogo kaka raw materials? Cleo, ipenjo penjo maber because gini en gima dhi mbele even kata kaka wawuoyo sani. Ok ine ka Africa wan gi African Free Trade Area donge, ma watemo push mondo mi wan be wa trade among ourselves. Kato nitie BRICS bende ma sani, BRICS temo mondo mi o bring as many countries as possible. And remember, Kenya pok odonjo e that BRICS group. Now, gima timre en ni America is threatened. Gin threat, gibedo threatened gi China. King'iyo China, Russia, South Africa, India, gin e the main economies ma noloso this BRICS. Ineno. Koro, samoro amora ma Kenya trade gi China, ok nyal bedo ne maber ne US. Ineno, because gin bende, ing'e ni at the end of the day, gima wacho ga pile en niya, interest mantiere ka en business, en ohala. Tiende ni iyudo as many people, as many countries as possible minyalo bedo ni trade go. Therefore, sama wawacho ni one policy wa wang'iyo east kata wang'iyo west, gini is not just, ok en aena a small statement. Gini affect so many things magwa. Ineno kata na relationship wa gi, I mean, gi these other countries. To king'iyo policy mar Trump himself, Trump ok ng'i much on multilateral, tiende ni dealing gi larger group. Trump kata na gik mineno oketogi, oketogi mondo mi at the end of the day you renegotiate. Gi renegotiate so that whatever gimoro amora munyalo temo udwa deal kode, utimo on a bilateral means, iwinjo. Koro it means niya, sama wadhi west, wadhi east, wadwa deal gi China. Mana kaka iwache no, there will be some indirect, ineno, nitiere gik mar indirect ma gibiro kelo mondo force wa mondo mi wa deal, wa trade kodgi. Because at the end of the day, in Africa, one strategically placed as a nation ma the US ok nyal dwaro mondo mi ang'owa, mondo mi owewa. To king'iyo kata na gimomiyo ne you, I mean, China, I mean, China will dhi South Africa nikech ne gidwaro a softer way or a softer point ma ginyalo donjo go ang'owa, ginyalo donjo through Africa because ging'e ni wan to as a country wasebedo ka wang'iyo west to Ki kwaduogo back to the policy kata na mar this administration, the Kenya Kwanza administration, President nowacho clearly ni en ok obi ng'iyo either west or east. En obo ng'iyo ng'ama ginyalo timo go ohala. So ng'ama ginyalo timo go ohala ni, then nyaka gibed ni to ji owinjre ni to ohala ni wada timo nang'o. Kata na AGOA kaponi orumo, I am foreseeing a situation where the Trump administration biro dwaro ni ok wada deal gi African nation as AGOA, but adwa deal gi Kenya as a nation, as an individual nation. Kamano. Erokamano ahinya. Ikelo kama dhano wachom kendo winjruok e weche gi mag ohala, nikech sani koro oyawo thuolo ne negotiations kata winjruok e tariffs gi mabende noketo ne mwandu ma itero e pinyno mano mar Amerika. AGOA mosebedo e thuolo malach are higa mar 2002 nyaka sani, higani mar 2025 onego bed ni orumo kochopo kanyo dwe mar 9. Okete kama chal nade kata ka ochunge sani kuom dweche moko madhi 3? September dhi chopo ka podi kapo nono twak kata negotiations gi oserumo ma odhi nyime. Bende onya bedo ni en achiel kuom gigo madhi chiwo buok ne winjruok mar AGOA e pinje Afrika mangima kod piny Amerika? Nyaka wang' ochiw buok. Ing'e ni AGOA ne en winjruok mane miyo wanyalo tero gik moko e piny mar Amerika. Nitiere pinje mag Afrika manoyier, Kenya bedo achiel kuomgi. Koro gigi ne miyo wabedo gi thuolo mar bedo ni wanyalo uso gikwa moko wabedo charge any tax, and especially king'iyo weche mag lewni and apparels. To area ni ondiko ji. There are so many people mondiki king'iyo the iluonge nang'o, the EPZs. Dhano nitie kanyo mang'eny mondiki kanyo. So therefore ka nitiere issue moro manyalo bedo on AGOA, to nyaka wang' okel buok. And buok manitiere, ibiro yudo ka seche moko joma nondik kanyo inyalo gol e tije. Inyalo yudo ka wan be even as a nation, gini biro affect economy marwa. Ibiro yudo ka kembe manyiche tiyo within those zones go koro ok ginyal bedo ka giyudo gik moko, I mean, pesa kaka nyiche giyudo. Therefore gini biro affect pinje mane nie e group mar AGOA ni. But ang'e ni wabu chopo kama wawuoyo on mitigations, but for me I'm saying, gima temo wacho ni gini en onyalo kelo buok to onyalo miyowa bende opportunity kaka Africa. Tiende niya, koro nyaka wa diversify markets wa. Nikech ka wadonjo e AGOA gi America, tiende niya pod wanyalo donjo, wanyalo explore other markets, kata na European markets, ineno European Union, wanya dhi UK, wanyalo explore India. To most importantly ni wanyalo enhance the African Free Trade Area ma ne wanyuolo ni. Ok ine ka pinje moko gi, when we talk about BRICS, for example, joma push BRICS gi gin agina Russia and China and India, but sana sana Russia gi China. Why? Nikech king'iyo mwandu sani, pinje ma piny ma sani uso mwandu mang'eny moingo kata na America en China. And America en threatened ni China dhi ingo gi in terms of kata na economic power. Iwinjo. Koro there's that scramble. Ineno. But, and kineno ka gibiro karwa ka, Africa, to gibiro ni gibiro manyo ang'o? Raw materials ma gidhi uso go gigi ka. Iwinjo. Gibiro kawo minerals wa, gibiro kawo gikwa in kapod gin in their natural. So I'm talking about wan as Africans bende ng'iyo ni to ere kaka wanya add value so that waus gikwa ma already processed, moloyo ni wayiene jogi kawo raw materials. Therefore, issue mar AGOA biro affect wa, but wan be nyaka wang'i ni to ko biro affect wa, ere gima wanyalo timo mondo kik wa over rely on countries kata kaka America for, specifically on uso gik moko kaka kata kaka lewni, for example. Nikech king'iyo kata na lewni gi, the argument has always been ni law igolo ka, ilose kae under the AGOA agreement, to odhi US kendo ichako iduogo iusonwago ka kendo gi bei matek. Ineno, koro magi gik ma jowa matimo maloso policy nyaka ng'i. Mondo ong'e ni to ere kaka wanyalo kab gik moko aila gi. In as much as ni agoa to ber, but nyaka wang'i other opportunities ma wan bende as a nation kata as a continent wanyalo explore. Kamano e gik mwanya rango kaka pinje mantiere Africa kendo wabi machiegni ahinya kod piny Kenya. Ohala itimo pacho ka. Joma tindo matimo ohala ma bende moko neno chenro kinyi ma kawuono kata biro neno thuolo mar neno chenro ni e kinde mabiro. Gik matindo tindo kaka nyanya, otungu, inya bedo ka kidwaro gigi e chiro mopogore opogore. Ikoni ni sani kitungu kinyiewo moro mane chodhore ni 4 siling 20 ka tinde onge, inya yudo ni 2 siling 20 kata 1 siling 10 kama gintiere. E kuonde mopogore opogore, ng'ama osebedo ka chwalo kata kelo kitungu mang'eny ahinya e pacho ka en pinyno mano mar Tanzania. To kirango sani ridruok mag weche mag timo ohala be omiyo Kenya koro keyo bade kendo Kenya koro odhi e pinyno machalo ka pinyno mar Ethiopia owuok oko chako omo kitungu nyaka China. India bende nitiere kar kae. Kama irango gi kama gintiere gin pinje mosebedo koluoro piny Kenya kendo gineno kaka inyalo jiw weche gi mag ohala. Piny Kenya onego otim ohala e yo machal nade tanya kirango mwandu gi maa e lo kata kar mondo mi wawuog oko wadhi waomgi wapidhgi pacho ka lwasi obed makare kata mar golo mwandu gi giwegi e pacho ka moloyo loso gi oko kaeto kelgi pacho. Cleo, ipenjo penjo maber and gimomiyo penjo ni ber en ni magi gin gik ma wasebedo kwa wuoye kaka pinywa mar Kenya, nikech waneno wayudo ka ing'e ni just kaduogo back to gima nawacho kanachako talking about imbalance of trade, and that is why ineno ka I mean, Trump osekawo gini kaka concern mare mondo mi address, but ok ine ka the leadership ma wan go kata na e pinjewa mag Afrika ki gin pod ok gineno gino ka gimoro ma malich kendo gikawe kaka gimoro ma very simple. Now argument ga has always been ni ang' ma monowa wan wawegi mana kaka inene wachono walos gikwa to gikwa mwaloso gi wabed gi gik mwanyalo manyalo compete in other markets. Ada miyi example moro kane waru. I can remember case mar KFC and waru, and then waru ne onge and people were like, kwani KFC ok ng'iew waru magwa mantiere kagi? Ang'o miyo gidhi ng'iewo waru? Then these people said ni you see, gin ging'iyo ni to waru ni ipidhe nang'o, itiyo gi chemical mane, soil type mane mitiyogo, iwinjo? So they were saying ni bet they will rather giom waru from other markets like the European market kata na American market, but ok giti gi marwa because quality marwa ok gi understand. Of course the conversation nodhi ma chopo kama iwacho ni now then train jowa on kaka gimbe ginyalo loso better. So for me, what I'm saying en ni wa reduce the cost of production, waduoko cost mar production chien to wa produce gigi within our country, ineno, to wausi. Ineno kaka pinje mag China gini kata na Russia, gima ji fight kae ni to ji pinje marom nade ma wanyalo, I mean, how many countries can we be able to sell to? Ere kaka wanyalo increase our trading partners? Mane machando pinje mamoko to ok ging'i niya ni ere kaka wanyalo yudo pinje mang'eny mwanyalo source these materials from. So for me en ni wang'i on the issues of export, and I've always said kata na show ka ni wang'e ni to ere kama wanyalo use gikwa, kitungu go, nyanya, kata na bando, beans, gik ma kachal kamago wanyalo chako wuoyo kod our neighbors mondo mwausi mondo mi oboost nwa issues magwa mag ang'owa mag export. But most importantly ni nyaka waduoki cost mar production piny. Ineno cost mar production biro ni in terms of kata na labor, in terms of energy, ineno magi gik ma taxation. The sirikal ma wantiere go ni onego mi jopur yot gi build infrastructure, nikech ineno cost kanyo biro kata na nyaka cost mar transport. Mage momiyo production wang' ne dhi mbele, wang' ne dhi malo. Ineno ka ng'ani ka farmer tiyo gi irrigation, for example, then it means ni obro tiyo gi maybe fuel mondo opamb go pi, obro tiyo gi other modern ways kata na tinga mondo mi oran opir opudh I mean, opur go puodho, for example. Magi miyo cost mag gik moko dok chien. Therefore what happens, kata king'iyo trade wa between Kenya and Uganda, do you know at Busia ji would rather go to Uganda giom bando Uganda to gibi gibi giuse Kenya ka? Ang'o miyo wan be because bando wa bechgi ni malo? Then you ask yourself, ang'o miyo? So people will even cross over. And that's why people will even cross to Tanzania to bring produce here mondo gius ne wan nikech giyudo ka production cost cha ni piny kocha to korwa koni production cost ni malo, Ni malo. because waketo taxes malo. Erokamano dogo mondo walos e wi nengo mar loso mwandu bende mopogore opogore. Kinde mantie sani koromo jong wakaw yweyo waduogo kod mathoth kik idhi mabor. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Citizen Duka, the home of discount. This Easter, fill your table with joy and your hearts with savings. Citizen Duka's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2 pack of 2 kg wheat flour for 270 down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings down from 350 shillings, and 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial star 487 star 5 hash. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. Dane wacho ni adier mano e manat marwa. In ok iyie koda? Seher nyakoni ok nyal bedo manat nikech man Pret e manat marwa. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Solo mitena chaka duogo kendo Nigi niringe hemba chaka duogo kendo ayo Golo mitena chaka duogo. Amosa ute jokanyanam, an nyinga en Dickens Derrick. Mondo mi iyud wenda mar waparie manene kaka Skiza tune mari, idiyo mana star 812 star 784 hash. Parie ni Ramogi TV e od jothumbe duto. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang' en moro mara pod ikete kar kae. Chenro en mara mbaka oromo. Wantie ka gi thuolo mar dakika 12 to watieko twak okinyi ma kawuono kaeto bang'e warango chenro mamoko ma pod nitie Ramogi TV. Sani wayudo thuolo mar twak ka warango yore minyalo ber godo ohala kinde mantiere kar ka. Otieno Panya machiegni kendo e tielo ni mar ariyo kendo mogik mar chenro mar mbaka oromo. Ka nwatwak warango thuolo ma ng'ato ka ng'ato yudo mar timo ohala, ywak pod nitie. Ni mae to timre to pek pod nitie. Ohala wada timo to lwasi ni pod ok ni kare. Lwasi ni mar loso mwandu pacho kaka pok otoka kata e pinje maoko. Sirkal otime ang'o mopogore gi kinde mokalo? En ga ywak mosebedo kacha ewi weche mag osuru thothne. Erokamano kuom penjono. Sirikal marwa mar Kenya nyalo timo gik mang'eny. And king'iyo gik mosehinyowa kaka johala en momiyo wawuoyo on production cost. Cost mar stima. Ineno? Wawuoyo on cost mar kata na fuel, for example. Gigi osemiyo johala oseywak. Wang'iyo kata na things like interest rates. Ineno? And the argument has always been ni ka uchumi rach, for example, wacho ni uchumi wa rach, there's high inflation, then the question penj mosebedo kwa penjre pile ni then ang'o momiyo i reduce interest rates? Ineno. Koro sani kwang'iyo, sirikal osetemo timo a few things, and gik mane gisetemo timo en ni gitemo reduce, central bank ineno ko reduce that lending rate to 13%, ma banks mamoko gi other commercial banks onego bed ni gimbe gi follow suit and mondo mi gimbe gi reduce rates gi. Ineno. Koro gimonego sirikal otim ni gilos that environment, and the environment gibiro mana loso ka gi reduce taxes, the taxation maitimo ne jo ohala. Taxation giyudo ka county governments levy gi, to national government bende levy I mean, impose the same taxes. Koro gitemo ne ging'i ma giparo ni important monego bed ni gi levy ne japiny, to gi mok ginyal levy. Mar ariyo, sirikal onego oti matek on issues to do with cost mar sitima to gi cost mar fuel. Ineno, onego gitim matek nikech kuondegi ema jo ohala yudo ka gitimo gik moko, nikech king'iyo, and we've said this in other shows, ni king'iyo cost mar sitima, for example, kata na cost mar fuel, ibiro ni o affect transport, o affect production, manufacturing, o affect all other aspect. Koro for me, gima nyalo wacho in this show en ni apart from ng'iyo issues mag interest rates to ng'iyo gi issues mag reducing stima to kata nyaka fuel, onego wawuo tim ane gimiluongo ni wawuo on sustainability. And when we talk about sustainability, wawuoyo on a broader way of ensuring ni the little resources ma wan go bende watiyogo effectively. And that takes me to kata issues mag, we are talking about fairness. Ineno, issues mag corruptions. Yeah? Koro king'iyo issues kata na mag procurement, because kwang'iyo piny kaka piny mar Kenya, wayudo ni nitiere a lot of wastage matimore e piny kae, and wastage gi ok nyal miyo kata na yore mag ohala dhi maber. And that is why ibiyudo ka, for example, ng'ato ose ja ohala osetero gik moko kata ne county government. County government ni ok nyal gionge position ma ginyalo chulo kata na pes jogi, and that's why wan gi gik moko kaka pending bills. Koro kwachako wuoyo gigi, the sirikal onego tim gik mang'eny, giket their house in order. Yeah, reforms, taxation reforms, reforms in terms of issues kata na mag procurement, reforms in terms of issues mag wastage, kopogore gi mamoko ma are the key. Koro interest rate, for example, king'iyo kata na sani, ok ang'eyo, but sirikal onego bed ni gin gi policy moro ma once ni kata na central bank ose reduce the interest to 13% kaka gisetimo ni, then they should compel, onego gi compel, this gigo wene market forces ni ema mondo mi o establish kata na lending rate mag banks gi. Onego bed ni the government onego bed ni nigi yo moro ma ginyalo compel go commercial banks to reduce, I mean, to ensure ni gi reduce their lending rates. Sama jopiny omi the ability to lend, it means niya, then pesa di ji nigi the money. Nikech king'iyo sani, for example, gima hinyowa ahinya ohala ma Kenya ka ni the purchasing power has gone down. Ineno, mwandu go nitie, but ionge gi pesa to buy it. Ineno, both joma jomondiki kata jomok ondiki, the purchasing power has gone down. Koro one of the things matimore ka purchasing power odhi piny en ni ok wabed gi a stable one stable supply and then also stable prices mag gigi. And the moment ma wan gi fluctuations e prices mag gik moko, fluctuations in supply o cause so many things. And one of the things mo cause en obedo gimiluongo ni a bullwhip effect. Koro bullwhip effect, it means niya, ka the supply chain, I mean, the supply disruption ochako gi the company, gini bro dhi nyaka gi the consumer. Ineno, to kochakore gi the consumer, so that the consumer is not able to buy, it means ni the effect will go back nyaka to the manufacturer. Koro kanyo miyudo ka manufacturer en ose produce certain goods ko target go a certain market, to gigi ok nyal usigi, then what happens? It means niya, then gik moko bedo to waste. And if you can remember, for example, there's a time in this country mane iwacho ni farmers ne puko cham. Akia be niwinjo mano? Yeah, in the parts of Rift Valley ne jopur ne puko cham. Nikech ang'o? Nikech there was surplus and there was some supply chain distortion, supply chain disruptions, mamiyo koro farmer cha ok nyal yudo information. ma right in the market and ok onyal yudo kaka onyalo uso gikegi. So just a small disruption will really cause so much damage and issues mag ohala. Kamano. Erokamano ahinya. Weche mathoth mapod nitiere kar kae en kama japiny ochope nikech kama japiny nitiere kar ka mokwongo japiny dwaro lwasi makare mano neno ni osuru ni bende otime e yo makare to sirkal bende biro wacho ni jok mani piny ok winj ponono gima timore e kind pinje manya miyo gik ma kamagi timre. Weche mag tariffs gi kaka ginyalo kelo weche mag manipulation e currency mopogore. Iwacho ni pesa ma kama nyalo yudo teko moro moro nyalo yudo nyap moro e kinde ma ohala gi bende iyudo kae ka timore achiel kachiel. Penjo gi thoth ahinya. Nitiere balancing act monego bed ni itimo kar ka mondo nene adieri gigi ochopo. Winjruok mag pinje e kind piny Kenya kod piny Amerika kod piny China kod mamoko bende madongo ma piny Kenya oro e mwandu maggi. Kenya onego bed ni align publicly koso gitime atima mos kama gintiere kaluwore kod mano mane wacho ni ero lwasi mar ohala jatend piny wacho ni onya timo gi ng'ato ang'ata ma entiere go kata man thuolo mar timo ohala ma kamagi. Ipenjo penjo maber. Gimomiyo awacho kamano en nikech go ohala e kind pinjegi. Ing'e ni problem ma wan go as Africa, oh, and it's not only Kenya, ni sama wadhi e negotiations, wadhi negotiate gi this country, to wadhi ga as underdogs. And that is the main problem. Ineno. Sani pinje mag Africa push ni mondo mi wabed gi a level playing ground. Ok wadhi kacha kaka underdogs. It means ni ka wadwa tero gikwa kata na e European market, kata wadwa tero gik moko e UK market, kata na American market, to wadhi kanyo as equal trading partners. But gimomiyo kwang' wadhi kanyo as equal trading partners en nikech pok wa add value to gik mwatero ne jogi, kata gik mwauso gi jogi. So therefore, gima sirikal timo to ber, ineno, in terms of agreements gi. But the question is, mipenjo ni to gitime silently koso gimake it public? I think for the sake of public participation, onego bed ni ginyiso ji every step on gik ma gitimo. And let me tell you ni nitie gik mang'eny ma sirikal timo ma japiny seche moko ok ong'eyo. Ineno. Of course king'iyo migawo mochung' ne gigi, ma en migawo mar finance, nitie gik ma gitimo kaka on a short term basis to nitie gik ma bende gitimo on a long term basis. Ineno, nitie gik moko ma effect ginyalo ne machiegni to moko bende effect ibiro ne long after kata na jogi kosewuok in the office. Ineno, koro gima migawo mar gine kata migawo mar pesa, Minister of Finance, yeah, can do en ni an I will go for negotiation ma on a bilateral way mondo mi ka wadeal gi piny kata ma Tanzania, kata ma Uganda, kata ma China, to wadeal kodgi kaluwore gi ok wadhi gi that kind of a blanket agreement. And king'iyo malong'o gigi magi achiel kuom gik mane miyo nowuok in the European market. Giwacho ni then because way I think then wabro bedo kwagolo waketo yani waketo wawacho side wa to gimbe giwacho side gi, then that will give us a favorable trade terms gi jok mwatiyogo gi rather than focusing on a multilateral. But japiny nyaka nyisi at each and every step, and that is why king'iyo, maybe miya mana thuolo matin, king'iyo kata na issue mar the uproar manoduogo wuok on the Adani deal, ineno, it is because jopiny nokonyisi the nitty-gritties mag this agreement. Koro aneno ni at every point onego bed ni wayudo that information on what is going on mondo mi kata kwa wadwa analyze gi kata kwa wadwa wuoyo kuomgi, then wawuoyo kuom on an informed choice, I mean, on an informed position ni mae gima dhi mbele. To seche moko bende wakete ang'o, wakete pachwa nikech paro ni nyaka som koni gi koni. Erokamano. Erokamano ahinya. Weche thoth ahinya. Japiny mogik kwatieko sani nitie gi thuolo machal nade mar en owuon mar neno ni adieri ohala ma otimo okelo ne yuto monyalo bedo kaka owach ni adieri sirkal kotimo gigo duto mwaloso e odiochieng' ma kawuono wadhi yudo thuolo mano mar sudo nyime kaka oganda kendo kaka jotim ohala e kuonde mopogore opogore ma pacho ka. Gima japiny nyaka tim en ni ing'e ni mana balancing moro manine ni wuoye cha. Sirikal timo balancing nikech seche moko nitie ma kata kireduce tax to ibiro yudo ka ohinyo, nitie kaka obiro hinyo economy. Nitie gik moko kata na gik miwacho mani wawuoyo on manipulation of currencies and all that. So gima japiny nyalo timo, ja ohala ma en japiny nyalo timo en niya, focus on kaka inyalo grow ohandini. Ineno, nikech kirito mondo mi sirikal otim gigi te ni eka itim ohala, onge any environment mabiro biro chieng' moro miwach ni ma to koro favorable. Apenj ni gima japiny nyalo timo kata na jo ohala nyalo timo en niya, develop strategies. Strategies manyalo counter of course programs mag ma sirikal oseketogi. Ineno, kwawuoyo kata na on issues mag AGOA, wawuoyo on issue kata na trading between Kenya and other nation kata kaka Russia, China gini. Gigi duto te nigi bergi to gin gi rachgi. Ok gin gi entirely rach. Koro ng'ama japiny nyaka explore to ng'iyo ni to ere kama an anyalo donje, ere kama opportunity otimo ang'owa onenore, and that is mane kama i capitalize. Koro basically ng'ama timo ohala sani nyaka bed ng'ama nigi strategies and develop strategies to ensure ni ohandi ni otimo ang'owa odhi maber. To kirito mondo sirikal oduok o create a leveling, I mean a level playing ground kata olos uchumi ni obe mi koro chiemo wacho ni koro sani to ber, that time may not come. Erokamano ahinya Otieno Panya. Yudo thuolo ma to kod bedo odiochieng' ma kawuono e chenro ni mar Mbaka Oromo. Nyakwara joma ne makelo e giko mar chenro warad kendo juma ma wantiere sani odiochieng' ma kiny e chenro mar Upiny kod Mbaka Oromo adhi bedo kaka kod Sharon Ong'awo ka unata e chenro ni nyinga Cleophas Oluoch jakismo kanya kwar mokiewo nyaka Sango nantiere kaka kod jalony e weche mag ohala Otieno Panya. Bende Ramogi TV oriti masani. Okay.